Task force ma oketno ibiro ta kod jatelo mawuok e office mar rais ma en in charge of advice on constitutional matters. So en pesa mar taxpayers. But kirango messages mabiro enu common thread en mokwongo nitie gik machando ji. Mokwongo en pesa ni bodhi ir joma really deserving. To gini chando gini because of our history. Nwach wasebedo joma gik mokaila ni kao timore to the right people joma deserve okyude. So mani penjo maduong mokwongo maji penjo. Penjo mar ariyo maji penjo ma task force no bende apan kochako tich to bod duoko enu engagement kod grassroots organizations. Migao matiyo at the local level. Ere kaka gibiro tudre kodgi mondo jomoko ng'eyo wachni, joma nene gini otimre ni, joma illiterate, joma odhier, joma otimre nadi oyudo kaka bende giyudo kony ni. Apan penjo mar adek ma bende jopiny penjo en chiwo pesa to ber. Lakini chiwo pesa romo ngima. Apan mano bende penjo maduong' ma nyaka wapenj en pesa to wabro chiwo. Lakini pesa bo kelo na nyathina, pesa bo kelo na chwora, pesa bo kelo na wuoda, pesa bo luoko halana. So penjo go gin penjo ma nyaka wapenjire to nyaka migao ni bende penjire. But penjo mar ang'wen ma bende ji penjo enu wabro bedo kwachulo ji time and again nikech ng'anyo katiba oyienwa. To kendo wabro ng'anyo kawuono, ji bro ng'anyo kiny, ji bro ng'anyo next year. Nwach Article 37 oyien jin mondo tim ang'ono, ji otim ng'anyo. So penjo maduong' ma nyaka wapenjire enu ere kaka wawo police ng'anyo ka wadhi mbele. Ere kaka wawo make sure ni police ka odhi rito ng'anyo, to police rito ng'anyo iyo maber, iyo mok kel tho, iyo mok kel hinyruok, iyo mok kel akwede. So ng'anyo to nyaka wadhi ng'anyo, jo Kenya pod bo dhi ng'anyo, lakini nyaka wapenjire ere kaka wadwa prepare police wa mondo sama ji odhi ng'anyo to police tijgi en tij rito joma ng'anyo, kendo en rango kaka ratiro ma joma ng'anyo orit maber maonge joma hinyre, joma tho kata joma otimre nadi.